Ateri nyake kaonti ma Kakamega kama migao mar alwora e kaonti ma Kakamega onyiso sirkal malo mondo mi oti kod piny owacho ma counties e kedo kod joma ketho bunge mag piny owacho e pacho ka. Kolose boma ma Kakamega jatend migao mar alwora e kaonti no Penina Mukabani ojiwo duol mar governors mondo oket chik mabiro konyo e thiro tema mar ng'ado yien mapok oromo kendo neno ni ogendini modak e alwora mag bunge obedo kod yuto mowuok e bunge go. Ojiwo jopiny mondo mi odhi nyime pidho yien ma oketh chakruok magaore kaka yor kedo kod lokruok chal kor lwasi. They should not take advantage of the opportunity ya kufieka misitu yetu yote. Tunajua kuna utaratibu wa kufieka ile misitu ambaye wamepanda. Lakini ile natural forest kama Kakamega forest, we do not expect that they will go there to do logging. So I am calling upon Council of Governors to take this up seriously so that there is a framework and a criteria within which this logging takes place. And above all, inatakana tujue kwamba na wale watu wetu, wale Community Forest Association ambao wanasaidiana na KFS kutunza misitu, na wao wanafaidika kwa njia gani? Oganda makedo ne alwora ma